Kawadhi nyime ni Attorney General Justice Muturi okwayo jokenya mondo obed motang' e apaya mondo duok piny kwan mag masiche matimore e apeyni. Ma en kaluwore koda medruok mag masiche mosekelo tho ne jomokalo 1,200 nyaka ne higa ni chakre. Kolose nyasi mar jopuonjre tieko skul mano ma St. John's Apostle College County ma Embu, Muturi owacho ni kaka misichego kelo chandruok ne anyuola mag joma owito ngimagi kendo okang' mapiyo motegno onego kaw mondo ober arita mag apaya. Tafadhalini, tuwe waangalifu kwa barabara. We are losing far too many lives. Please, wewe unaendesha gari, uwe ni driver ya matatu, uwe ni private vehicle, kama unakaribia soko, tunajua kutakuwa na watu, hata kunaweza kuwa na mbuzi. Please, it's just courtesy. Going back to the basics. Enda pole pole, kwa sababu that is what you should have learned. I'm not too sure whether you learned, and I've since ignored it. But I'm sure you are told, ukiona pahali kuna signpost, inaonesha mbuzi, inaonesha watu, inaonesha iko shule, instinctively inatakiwa kukuambia enda pole pole. Haraka haraka haina baraka. Tafadhalini. Lama Kirinyaga osechaka pedha mar manyo rawera